Opak ruoth nyikwa Ramogi kamana ahinya kuom keto Ramogi TV kaune wang' sae chenro mar duol mae kamwangiso weche manyien mosebedo katimore pacho kae ndito gi kokadho koko en pacho ka kende. Bang'e to wabro go mbaka gi Eric Omolo. Eric Omolo en okil. Gimomiyo wago kode mbaka en nitiere lweny mochuo chieng' e kind sirikal to god doho. Doho wadhi winjore ni to en wach mane ng'ama kinyo wadgi ka. Nikech ncho jatend doho ma en Martha Koome nowacho ni en oikore mar bedo piny kendo go mbaka gi jatend sirikal men William Ruto. Embe wacho ni embo yie mar bedo piny, lakini jo Azimio to wacho ni sieng' ma doho bedo piny gi jatend piny Kenya William Ruto mano biro rocho ratiro mar jopiny ka kendo biro rocho yie margi e doho. Mane mbaka mobro goyo gi Eric Omolo men okil. Dwa winjo pachi 2-3-6-0 e kaka inyalo yudo waja loko marwa en Belinda Adhiambo Nyargema Kala Anto nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Nendo Ombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Magi weche manyien mawango. Jomin bucho yango ni achije 95 koriwo koda ka jadolo Paul Mackenzie idhi yaune gi bura mar nek manotimore Shakahola. Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership. Jatend Kenya William Ruto koni enoikore ne twak gi doho mar tieko liet manie kindgi kako machielo to kweth Azimio to nyiso doho ni kik go bade piny. I ask if anybody can help me so that I can continue with my education because for now I'm helpless. Kuja hapa nataka nikitolewa sitatoka, ninataka kusoma. Midhiero podo kwako sikunde sekondar ka jopuonjre donje klas 9 ka jopuonjre moko to bendo chope sikunde gi lwetgi nono. Chakani weche manyien ni achich maduong' ma itudo kod nek ma coach ma Shakahola Paul Mackenzie idhi donjne gi buch nek odiochieng' makiny. Mackenzie kanyakla kod achije moko 94 idhi donjne gi kod nek mar ji 400 mane ochun gi tweyo chiemo magichwe gi tho e bungu ma Shakahola. Mackenzie ma en jadolo mar kanisa mar Good News International wachore ni ne opuonjo jokanyo mage kanisa mare ni ka ng'ato tweyo motho to dhi e polo achiel kachiel. Kaluwore kod ogai mar jomin buche Renson Ingonga, Mackenzie kod achije mamoko ma itudo kod nek ma Shakahola idhi donjnegi kod ketho mar nek, njore, timbe manyayo njore kod sando nyithindo matindo. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oikore mar romo kod ogai mar doho Martha Koome e goyo mbaka e witieko mibadhi e bad migawo mar doho. Kane olose kaunti ma Nandi, Ruto lero ni odhi romo kod Koome kachiel gi Moses Wetangula kod Amason Kingi matieko mibadhi e bedi sirikal duto. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Emano manenore kaka okenge mag temo medo ndhandhu ne osiep mawachwach e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod bad migawo mar doho. Jatend piny William Ruto orwako kwayo mar ogai mar doho Martha Koome mar timo twak e tieko gwandruok e kindgi. Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote. Na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kaluwore gi jatend piny, mibadhi e achiel kuom gigo moseduoko piny Kenya chien kuom higni mathoth ka osingo mar muko sigingi mar mibadhi e higani. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matabeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi. Na ndio nilisema mapema mwaka huu, hii ndio mwaka tutamalizana na ufisadi. This is the year we are going to sort out corruption in Kenya. Ruto wacho ni nyong'ong mare mar kedo gi mibadhi dhi menyo sirikal mamalo, od bura mamalo kaachiel kod migepe duto mag sirikal, gino ma omiyo twak makamano nyaka nywand spika mar od bura bende. Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive
mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu, I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. Ruto lero ni ochano tiyo kod twak makamano e pedho nying ongoko e sekta mar thieth kod udi ma owacho ni osebedo ka tiyo gi doho e chungo chenro mage. And therefore I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country, so that we can deal with those, the corrupt, who go to courts. Once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed. Chieng' wuok tich jumani, ogai mar doho Martha Koome ne onyiso luoro mare ni piny Kenya ochomo e bugo mar chik poni William Ruto kod sirikal mare mar Kenya Kwanza odhi nyime kod chayo ng'eto mag doho. Koome ne oyango chenro mare mar romo kod William Ruto kaka jatend piny owacho e okenge mar keto kwe e kindgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kata kamano ogai mar ODM Raila Odinga okone ogai mar doho Martha Koome ni kiko yie dog chien e wichung' mare. Odinga okone Martha Koome no goyo bade piny kendo loso kod jatend piny William Ruto biro miyo jo Kenya koro dhi wito geno kuom doho. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oseyo ogai mar doho maduong' Martha Koome e kuom yie loso kod piny owacho wi weche mag dhi ataro kod ng'eto mag doho kendo rodho korgi ni gibiro balo kod doho. Nataka sasa vile vile kuchishika mahakama teke iwe kama mahakama vile vile ni party ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki hata heshimu uamuzi wa mahakama. And he will defy and ignore the ruling of the courts. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Mahakama hata kama ameamua vibaya, wewe uko na nafasi ya kufanya appeal. Naona ati yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome amesalimu amri, sasa anaitisha mazungumzo ya amani na Ruto. Unajua imenivunja moyo sana kwa sababu juzi watu wa KWS walituambia tukikutana na fisi ati uongee nayo. Wakenya wakajaribu wakawaambia hizi fisi haziwezi ongeleshwa. Odinga mane lose nyasi manandiko jokanye mag duond bura mar ODM e kaunti ma Vihiga okoni Koome kod doho kowinjore ogo bade piny e kendo rem chung' kar tiendgi e gino manyiso nyaw mar doho motisi ni nyalok maonge kod thoche mar chung' motegno e kendo kwero sirikal mondo were kod tenda goko. Sasa huyu jaji mkuu Madam Koome anasema nataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hiyo ndio mwanzo ya kuregesha kamba. Hakuna haja ya mahakama kufanya mazungumzo na Ruto. Na tunataka tuwaambie huyu mama wetu kwamba the people of Kenya have given you powers as an independent arm of government. Na ukisema unataka kwenda kuongea na raisi, inamaanisha umewacha mamlaka yako. Jotelo gokoni Ruto rochore kod bede mag piny owacho kaka mana od bura bende gise ni osoyo fuko kendo ok nyal menye kako winjore kendo kalo chike moko mahinyo jopiny kaka chik mar usuru melo 2023. Bunge sasa sheria inatoka ikulu na inapitishwa kwa bunge siku hiyo. Hakuna bunge, hakuna chochote. Alafu Wetangula wanazunguka hao na kuja kufanya harambee hapa. Bwana Speaker anafanya vile imetoka kwenye ikulu. Bende gitiel ni sirikand Kenya Kwanza onge kod lek mar fungo pek mar ngima, reso rowere weche mag somo kod rango pek mar uchumi. Tuliambiwa na Bwana Ruto na wenzake
ya kwamba watajali maslahi ya mahaslas. Hapa Oimore maslahi ya mahaslas imeangaliwa. Mambo ya mahasla imegeuka ikawa mateso bila chuki. Kwa sababu tumekosa pesa ya CDF na tunauliza serikali itoe hizo pesa kwa haraka, watoto waende shule, si ndio? Wanakaa kwa meza na Ruto kupanga vile wataongeza ushuru, vile wataongeza gharama ya maisha, kupitisha miswada ya Ruto mbaya mbaya kule bunge. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Mane mbaka mombrogo gokiele rikomolo bange lakini sani wadonje weche mag somo ni midhiero pod okwako thoth sikunde mag sekondar kata odoko ni piny owacho ka okale migawo mar somo to nyocha oselando ni osechwalo omenda mag somo e sikunde. Jotend riwruog jopuonj madongo mag sikunde sekondari kesha ywago wach gope madongo ma sikunde go nigo ni mar sirikal oro mana pesa kidam. Jafwambo marwa Ali Abich nigi lero wacho. E kinde ni maskunde ne oseyaw ne somo mata mokwongo kendo jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo dhi nyime gidonjo e klas 9 e skunde mag sekondar mopogore manoluongie. Moko kuom tend riwruok jopuonj madongo e skunde mag sekondar kesha ogolo ng'ur ewi midhiero mar skunde kale kata odoko ni sirikal ne osechwalo omenda ne skunde. Jakom mar kesha alwora ma Nyanza Jojo Piyo wacho ni omenda mane sirikal ochwalo ne skunde nyaka sani pok omigi obok mayango kaka onego bed ni gitiyo go omenda go kane okoni mano nyalo rocho chenro mag tije skunde. Disbursement ma last year ne pesa work to guideline we work or guideline work to pesa work they work together. Koro for this one 2024 emoko ng'e why this guideline obodo kapoko work nikech ideally ka ng'ato golo pesa midhitigo ose map out kaka pesa no dhitiyo mboko nego beni pesa ni pod bedo ni onge pod okwa yudo the guideline, but I hope before this week ends, the government will be able, they'll be able to give us the guideline. Mondo mikikwa bed accused of misappropriation of these finances. Jakom mar kesha e county ma Homa Bay Dickens Bula bende wacho ni kata doko ni piny owacho ne ogolo singo mar chwalo omenda skunde gi atamalo 50 tamni to mano pok otimore ka ok onegen kod peke tayo skunde nikech omenda mano chwalnegi kod migawo mar somo e pachoka pok omigi obok manyiso kaka onego bed ni gitiyo go omenda go. No wabedo promised ni this term they were 50%. Most people were patient. Third term, last year, school so suffer kabisa. In fact, nwatimo penj gigope. Kwano expect no miwa 50% wachul gogope mane nitie. To kwako wachako iga to miwa pesa kanyo bole account to circular manyiso kaka pesa no obedo ti. Gima sane timore since 2020 nitindi oro pesa to circular biro kata mana after 3 weeks or 1 month. Kore ke yodo ni kare pesa mitiyo go koni karone go ti kode koni. Bende ge ywak ne sirikal osebedo ka chwalo ne skunde omenda yo makidam ma osemiyo skunde bedo kotich matek mar chulo jochiw mwandu ne skunde kendo oseketogi e gope madongo. Winjo matek nikech mae be pesa ma gimbe gen go gi konyruok. Gimbe gen gi nyithindo ma gidwa tero skunde gi nikech suppliers gi gin ji ma gin parents. Gimbe gi chiemo. Samoro idong gi gope maduong' to pesa te in godo to rita ne matin ayud guideline. Mae pressure ma wan go ma jonyuol moko suppliers moko biro koro en obet skul jopuonj an kok ichulo to kawuogi akwayo piny owacho gima ging'inwa ahinya en capitation mondo pesa odonje skul at the right time and the right amount kik delays bedie. Nitiere skunde moko magopegi kadho 10 million 20 million to gopego nyaka bedi nikech fees tin to pesa ma sirikal oro be gioro nus ok gior te koro gowi to ng'eny e skunde. Jotend riwruok jopuonj madongo e skunde ma sekondar go wacho ni nitie skunde mathoth ma jochiw mwandu osekata tero e doho nikech wach gowi magi wacho ni biro nikech omenda ma sirikal chiwo negi e yo makidam. Quality mar education ma offer is compromised because ok waonge pesa moromo to kata ka nikawo gowi ok de bed nikawo gowi ever since because jogowi be koro ol gi skunde. Wasomo gaset ineno ka ng'eny skunde sani tere court ni schools ok nyal chulo gope koro onge joma dwa miyo schools
gik moko on credit. So that's also another challenge ma wan go sani because of this competition mosabedo irregular. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E chenro madhi nyime mar rwako jopuonjre klas 9, moko kuom jopuonjre ochuno mondo donje sikunde gi lwetgi nono maonge omenda kata gige somo. Jafombo marwa Simfros Okinda leronwa sigand jopuonjre moko 3 modonje sikunde ma Kabianga kod Kanga maonge gigo ma idwaro kaluwore gi dhier mokwako familia margi. Ma en skund sekondar mar yawuoyi ma Kabianga. Jonyuol kod jopuonjre ochopo kod mwandu mag siro somo ka jopuonj gi jotije mag skul nono mar neno ni orwak jopuonjre gi e chako sombgi mar sekondar. Ataro mar kaka jopuonjre mamoko chopo e skundni, Thomas Ekai ochopo ka gi lwete nono maonge janyuol moro amora kata mwandu mag somo. Thomas mawuok e sub-location ma Kanyakwar, location ma Kondele County ma Kisumu, wacho ni odak kod wuon mare maonge nyalo kagoyo rak matindo tindo ema nomiyo choko kata omenda mano idho ng'anya mburko mochopo e skul. My parent is not capable for paying my school fees and buying me necessary things. I hustled so that I can earn money. The money I got, I used for paying transport, which I came here with. Ekai neno ni wuotho kod chandruok mathoth e chunye koparo kaka min mare noweye kapod en nyathi ma kidoro. My mother left when I was young. I can't recognize my mother if I meet her. Ekai omedo lero ni otemo manyo sir mar somo gino manogore e lwanda. I ask if anybody can help me so that I can continue with my education, because for now I'm helpless. My father is not capable for affording my high school education. I tried to fill many forms, including Family Bank, KCB, Elimu, Wings to Fly, and Waxia, but all of them failed. Japuonj maduong' e skul mar Kabianga Boys Ezekiel Langat wacho ni obwok ahinya tok winjo sigana mar wuoyini kod riyo mare mar somo gimomiyo ka okang' mar konye. Part of the journey was covered by foot, and by the time he arrived he was weary. I had to look for some breakfast for him, at least to give him strength. He was just carrying a bag which had only one jacket. When I saw him, I was filled with a lot of pity, and I thought this is a case we should adopt as a staff. Komachiel e skund yawuoyi mar Kanga High School, jopuonjre moko 2 nobuogo ji tok chopo e skul ni kod lewni moyiech. Anwar Busaka mawuok e kar chung'od bura ma Uriri kod John Odero mawuok Suna West duto e kaunti ma Migori nochopo e skul ka giywak. Busaka lero gi lit gombo ma en godo mar somo kendo biro konyo joma ochan. Nimekuja hapa nataka nikitolewa sitatoka, ninataka kusoma angalau maishani nikimaliza kusoma nisaidie the community wenye kuna shida kama mimi. Wakinitoa hapa sitoki kwa sababu sina uwezo wa kurudi nyumbani. Nimekuja kwa mguu na sina chochote jamani. Busaka manoyudo maksi 396 e piny mar KCPE nochopo e skul mana kod sanduku mar lewni mowacho nomiye kaka mich kod japuonj mare mar primar. Mana kaka Thomas John Odero wacho notimo tije lwedo matindo tindo manomiyo yudo pesa monyiewo godo sanduku ni mochopo godo e skund Kanga mosegombo mar some. This school has been my dream since class 5, and I really worked hard so that I can manage to get in this school. But by bad luck, my parent, my single mother, who is also sick, cannot provide my school fees. So I saw it wise to come here myself, so that whoever who can see for me sympathy can help me, so that I can go on with my learning. Kaluwore kod japuonj maduong' e skul sekondar mar Kanga, Ruben Kodiango, jopuonjre go biro dong' e skul kama osechiwnegi lep skul kod jopuonjre moko ka gigeno yudo kony mamoko kowuok kuom joma chunygi lendo. I think as a school we'll do our best just to help them start off. But I want to appeal to stakeholders and well-wishers to come in so that we can support the 2 boys to continue with their secondary education. Tamo kongo ma jopuonjre mag klas 9 nochakore ayanga odiochieng' manyoro ka lipot wacho ni achiedh nade maka kod kacha pod otamogo kuom jopuonjre donjo e skunde mag sekondar. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riwruog jopuonj mar Kupet okwedo okang' ma jonyuol moko nyocha okawo mar monjo kendo riembo lep japuonj maduong' mar skund sekondar ma St. Gabriel Isonga bang' nyithi skundno rem e penj mar KCSE. Riwruogno omiyo TSC seche maromo 24 mondo odar jopuonj duto manie skundno
mondo bed ranyisi ne sikunde mamoko bende. Kupet bende dwaro ne sirikal omi jopuonj arita ma oromo, to ahinya e gwenge mag Baringo kama nyocha jomaundu onego jalup japuonj maduong' ma skund primary ma Chemoe. Good results are products of efforts between so many stakeholders. The facilities provided by the public and government, teachers, pupils, and parents. In this regard, there was no way one could condemn only one party without others. The Member of Parliament and other stakeholders who spearheaded the demonstrations against the principle did it in bad faith, and therefore the union wished to demand that the Teacher Service Commission withdraws all the teachers from that school and other institutions that have experienced the same to serve as examples to the rest. Wale walimu pia walioko sehemu za Mandera ambao walimu walitoka huko sababu baadhi yao walikuwa wameuawa, saa hizi Teacher Service Commission inawarudisha kule kwa lazima. Tunaambia Teacher Service Commission hao walimu waondolewe kwenye sehemu hizo ambao tuna hali ya security ya kutosha mpaka ile wakati ambao tutakuwa na security ya kutosha. Wadhi yomoro machuok taneno kuseoro pachu ari adeka uchiel nono kama makamu kani Kisumo kanyo wacho ni Trevor Doe en independent ma koromo gi Ruto to koro iluonge ni Doe executive. Doe nego operate mana kende. Ero kama na ahinya makamu aneno ka ucha kuoro kaendi Fred Osuru ma Dandora Phase 2 wacho ni Ramogi TV Ruto kanigi neno ni jong'ad bura manigi mibadhi nitiere to tere nyim JSC moloyo wuoye wi Doe kamora mora ma odhiye. Ero kama na ahinya mano Fred Osuru kani Dandora Phase 2 aneno ka wacho ka ni Ramogi chopono maber kendo weche manyien chopono maler ndi majamta wuoda wasi border watching live. Ero kama na ahinya Ramogi TV ma ata gina nyakwara ruwa mar Kisumo tiengre awuoro ni en twak mane madoho dwa dhi gi sirikal. Aneno ka Chief Justice osebagni kendo wiye osewil gi tije pacho ka indie. Ero kama na ahinya miduru manoro teu ka ndari adeka uchiel nono mane mbaka mobrogo gi Eric Komolo meno kilo injani to ng'ano makinyo wadgi to onego bidi gibedo piny koso mago bad sirikal mopogore ma ng'ato ka ng'ato tima na tije mane mbaka mwadhi go bang' daka matin e chenro mar duol kidieny mar ariyo madhi biro bang' daka moko machuok. Sani to dhi yweyo waduogo weche manyien kik dhi mabor ahinya. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ngano, oken manav. Mano en manav. To an gadiera ni ng'amo biro kae ni en manav. To mach manoliel kae ok noliel alela kende. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu.
Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien ka ni riwruok makedo ne ratiro mar joma mine FIDA osiro chike manyogol gi piny owacho tayo chenro mag ohand kuonde jot kaluwore gi timbe njore kod nek mosebedo ka timore ute jot go. FIDA bende kwayo doho mondo lo malong'o kendo ng'ad bura mowinjore ne jogo mochich ni onego nyithindo dendi ariyo manotiek ngimagi e kuonde jot ma idese boma ma Nairobi ka endi kind thuolo mar jumbe ariyo. No violence against women and girls. En romo mane okelo kanyakla jokanyo riwruok makedo ratiro mar joma mine FIDA kanyakla gi jotend jopuonjre mag mbalariany. Riwruok mar FIDA opoyo okang' mane okawo gi piny owacho keto chike makoro biro tayo chenro mag ohand ute jot. Kaka kaunti ma Kisumu osewuok oko mowacho ni king'eni intie gi Airbnb dhi e kaunti itim registration. National government osewacho ni keturu CCTV camera mondo kata ka ji dhi kuonde makamagi pod gin safe ging'eyo joma odhi kanyo ere ID margi. The loss of life of these young women counts not only to statistics but also sets a very worrying and disturbing trend and uncertainty for the safety of women and girls in Kenya. 10 cases of femicide have been reported in the media. Many more cases remain unreported today. Riwruogno mathoth gi gino kinde osingo chiwo sir mowinjore ne familia mag nyidendi manonegigo kendo ochung' negi kaka okil e doho ma onge chudo moramora ka bende koro gikwayo doho mondo mi okas buchego mar neno ni giyudo ratiro margi. Wabro wuoyo gi okinde ma watiyogo mondo okony families kaka ma Scarlett sani onge but family ne nitie. Wan ready mondo ng'ini giyudo gima waluongo ni justice at the end of the day mondo wang'e ane ni ng'ama nohinye ni nohinye nang'o. Gipuoyo bila kuom mako achich manonego nyadendi Scarlett Wahuma piyo ka koro gikwayo siro chenro mabiro neno ni ratich joma mine okorochi e pacho ka. We commit to facilitate nationwide awareness on IPV alongside other state and non-state actors. So we have provisions in law. Our question is whether the security apparatus is able to take this complaint seriously and really to urge both the society and security apparatus. When women come forth and make complaints, let us not engage in judging them, in shaming them, in questioning where they were. Daher bende kwayo jowa mag media ni kata ka cases gi osebedo reported kaka sani wasewacho wach Scarlett, wasewacho wach nyaminwa mano yudro isambucha waluru cases gi nyaka giko. Jotend jopuonjre mag mbalariany ma pacho ka okwayo jopuonjre mondo mi obed motang' gi jogo magiromo godo kapok gitimo kod osiep. My call to fellow students is to be very aggressive and be your brother's keeper. Be watchful. When you have your friend, make sure that if they are going somewhere, maybe for a social event, if you're going together, if they are visiting someone, make sure that you check up on them. Kain ngama nyako kata dichuo mapod somo e school, sami wuok oko idhi romo gi ng'ato, ber ni mondo igwele kata wadu moro, ing'ise ni adhi kama ioro ne kata location ka gimoro timore to onyalo konyi. Riwruok mar FIDA nitiere kod geno ne lwenje makamagi biro rume pacho ka nyato ka Uganda riwruoge ma ok mag piny owacho kod piny owacho owuok oko kendo wuoyo gi dola achiel ka kwedo timbe makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok matimo nonro mag thieth e pacho ka e Kemri kaachiel gi riwruoge mamoko mag thieth opuodho yath machielo ma duoko piny landruok mar tuo mar malaria kind mon mayach to ni kod tuo mar ayaki be. Kaka Judith Omondi lero, yadhni ka oriw kod yath ma itiyo godo sani e gayo kwiri mar malaria ne mon mayach iluongo ni cotrimoxazole to igeno ni odhi kelo lokruok e atamalo 68. I have that, Nonro manyien ma oyang kod riwruok ma ochung' ne nonro mag thieth e pacho ka e Kemri kaachiel gi riwruoge mamoko oyango yath man kod teko mar geng'o tuo mar malaria e kind mine mayach to ni kod tuo mar ayaki. Nonro ni oyango ni poni yath malaria mar dihydrotemicin piperaquine oriw kod yath ma itiyogo sani ma en cotrimoxazole to geng'o tuo mar malaria kod atamalo 68 ne mine mayach to ni kod tuo mar ayaki. Jotim nonro gi ka otelnegi kod director maduong' mar Kemri Elijah Songok koni tuo mar malaria ni kod teko mar keto kama rach ngima mar atamalo 70 mar jopiny. Ne mine mayach, tuo malaria nyalo kelo midhiero mag wuok mar ich kata miscarriage, nyuolo nyathi ma osewito ngimane, nyuolo nyathi kapok ndalone oromo,
kachiel gi dongo ma othirno mar nyathindo e ich. Kane mine mani koda yaki to midhiero gi rach mokalo. Yadhni bende nonro yango ni thoth mon mayach ohero kendo koro ikwayo riwruok ma ochung' ne puodho lai mag thieth e piny mangima WHO mondo ti kod duoko mag nonro ni e chiwo lai makare e pinje duto mondo mine mayach to ni kod tuo mar ayaki yud konyruok. Nyaka sani yath ma itiyogo e geng'o malaria e kind mon mayach to ni kod tuo mar ayaki en kod trimoxazole. Nonro kata kamano ne osechako yango ni kwiri mag malaria ger kendo temo hewo teko mar yadhno. E higa mar 2017 WHO ne oyango ni yadhno ma itiyogo sani imuonyo odiochieng' to onge nonro mar laktar geng'o mana malaria e atamalo matin. Bang' nonro, atamalo 68 mar mine mane otiyo kod yath manyien ne ni kod rateke mag del ma otegno mag kedo kod malaria ka ipimo kod ma itiyogo sani. Judith Omondi, Ramogi TV. Odonjane weche mag tuke ni joloch abiriyo yangi ni piem mar Shabiki Super Jackpot ka giyudo kanyakla siling 851 gi siling 25. Joloch gin Rose Achieng mar Siaya, Jane Katiku kod Edward Shikalo mar Machakos, Steven Maina mar Nairobi, Leonard Mwandawa mar Kitui, Onesmus Kaburu mar Meru kod David Gaderu mar Nakuru. Ng'ato ka ng'ato no yudo siling 121,575. Sasa. Are you ready? Hiyo maswali tu nimekuuliza, unijibu kwa Kikuyu. Utaweza, si ndio? So mimi nauliza na Kiswahili unajibu na Kikuyu. Washindi hao wa bonasi ya Super Jackpot walishabikia ushindi wao wakikiri kupata afueni kiuchumi. Plans za January zinakuanga mingi, kuna watoto wanasoma, kuna kijana wa my brother wanganamlipia fees. Na pia kuna mama tulikuwa tunamwekea nyumba paa. Kwa hivyo naweza kumhakikishia mahali yako ajue sasa mvua haitampiga tena. Hizo mabati zitakuwa zimewekwa na possibly hata floor. Niliweka beti zangu na nikapata 12 out of 15. Yes. Kule nyumbani niko na ujenzi. Naendelea na kujenga nyumba yangu kule. Na pia niko na watoto wa shule na wasaidia pia upande wa school fees. Ingawa sio wangu mwenyewe, ni wajukuu. Kidogo ilikuwa pia niko na kashoti ya school fees. Na nilipoona pale niliona ni kama Mungu ameshuka. Bas koro wadhi yue matin kaso waduogo gi chenro mar ariyo kidieny mar ariyo mar chenro mar duol. Eric Omolo Menukilo osedonjo ka wadhi go mbaka e gwandruok moseneno e kinde jotend piny Kenya to gi doho. Wadhi penjo ni to bonego gibet piny mondo gigo mbaka koso mano dhi rocho ratich mar jopiny ma nigi geno e doho. Mane mbaka mwadhi go bang' dakika moko machuok kidhi mabor ahinya. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hango na gimora moraka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi.
what's up? It's your boy BN, the bald man is in the building. And to download I Want You as your Skiza tune, dial *811 *416#. Kumbuka, Skiza na Citizen is the home of all artists. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama e chenro mar duol mano kidieny mar 2 makoro wagoyo mbaka gi Eric Komolo Meno Kil. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi Eric. Erokamano Trevor. Ywaruok osebedo e kind sirikal maduong' to gi doho. In kisebedo king'iyo gini, ng'ama kinyo wadgi ka? Dugmat obvious Trevor ni sani to executive kotelne gi president gi team ne hemo chako kinyni. Apano nochakore mabor lakini king'iye maber to chieng' makoro mok ahinya en ndalo mane do otamore wach affordable housing manyicha Justice Majanja team ne chando wacho ni nitiere kuonde moko ka endi ma ok odhi maber chalo gima ibagwa ji. Ae to kendo mar ariyo ok otiyo kata jumbe 2 to do chako wacho apani machalo ne do ma Kisumu ochako wacho ni weche mag healthcare miketho NHIF tikelo gi kanyien to chalo gima ok otimo ok wuoyo gi ji maber jok onge wach ni koro chunge ane gimiluongo ni public participation chande to magi ng'en agenda mar jo Kenya Kwanza giendi 2 mag giselandi mogik kaneno ka mago timore ne to gimoko mana mach ae to sani to gine magi kinyo do to gikinyo doho nade Eriko to doho bende nowuok moyie ne adier higa mokalo nitiere jong'ad bucha 3 mane ogol. Achiel nodhi e retire machon, 2 to nogol nikech nodhi e JSC. Sani seche ma giwuoyo ni ji 75 matiyo doho ging'iyo ka be ochimo kuna adier koso gin gi mibadhi. Dong mano nyiso ni mibadhi to nitiere doho kamana kaka sirikal wacho. Mago clerks iwinjo Trevor sebedo okil kamalo higni 13. Ok anyal wacho ni ji 1-2-3 lwetgi ok bith e system mar doho. Omiyo yie ni mibadhi to nitie. Ok anyal biro e TV kata wacho ni ji 2-3 lwetgi ok bith. Mana kaka ineno ka ginchogol judge miluongo ni Ng'anecha ma Kwale ni Chitembwe. Mana kaka executive samoro jok moko lwetgi bith. Kaka parliament jok lwetgi bith. Gima paro ni en important ni to kare ang'o miyo ne wakelo katiba ma wacho ni nitiere process ma ka ng'ato lwete bith titere. Jok mogol giendi mane Chief Justice ki team ne owacho JSC owacho nogol ka ogol gi process. Nikech Trevor kata nyalo biro kata wacho Trevor kwaya pesa pile mondo luonga e TV iwinjo. Tadiere ni kwa kata nduru. Doge. Koro nyaka bed process ni to Eric Komolo biro accuse Trevor. To bela diri do nyaka bed iluongo ni fair administration of justice donge fair hearing.
Koro ok inyal wacho ni dhano kwale do to nitiere process migolo go mimbi ng'eyo to kuro boke dhiye. Ting'e maber ni chik bende wacho ni judicial officers kata judges ok nyal go rally. En owuoyo gi kalambe no ondiko no. Koro shida ka en ni kopo ni ng'ato nigi evidence ni nitiere shida e gina nitiere kuom judges moko to lu chik en very clear. Chik wacho ni tero petition JSC miyo petition niendi ka gineno ka nitiere weche matek monego bed ni judge kata magistrate no duoko, miyo petition no mondo duoki. En kata gi thuolo mar biro go kil. Gima ok inyalo tero ni petition kende kata mar Gachagua dhi fail en ni ka ne judge ta wacho ni bond ni omedi koa $1,000,000 odhi $1,500,000 ora wacho ni chalo gima ni kwala dieri. Man luongo decision of independence. Mano katiba wacho apa ni article 230 something wacho maber ni a decision ma ng'ato timo en kata public servants te gimitimo e good faith e tiji ok nyal tigo as ground mar goli. Koro nitiere process. By the way, process ni kata JSC commissioners nyalo gol kiwe nigi defend judge siwinjo. Nitiere process miketo petition market tribunal ma investigate gi mana kaka president bi nyalo gol. Koro nitiere gima miyo ne waketo gigi e katiba nikech wang'eyo and gima nosetimore chon wang'eyo ni jok manie executive samoro rokni ka agenda gi ok dhi mbele. To samoro gimbe giseyo do ni dobe samoro budho ahinya gi chike gi nikech koro wang'iyane kata mar Gachagua mancho wacho ni koro dwaro ni Justice Esther Maina mondo gol nikech justice ni nowacho ni notimo mibadhi omiyo pesa nokale account mare to wacho ni judge no nokoyiene mondo mi oduok wacho no mondo mi openj ka adieri mar wacho no ni kanye. To kwa ling matin ni to koyiere to koro ni case ni ok ti. Dong mano ise ni dobo go ji piny. No. Ere kaka case ni golo to judge mokwongo nosewacho ni pile kimi bade ka. Anok kan spokesperson mado grado wacho sheria. Gima timore pile en ni cases ikelo gi EACC kata gi joka DCI kata ng'at maungo ka wago kodi wala teri ni dage chulo pesa ndonge. Koro ka dagi chuli pesa kata EACC wacho ni kwalo to gine ma tiji golo evidence. Ok en tij judge wacho ni ni isekelo case to case jo kinya golo. Cases mano gol te bang' ka ne Ruto ka otelo. Jok manotero gigo jo DCI gi jo EACC mano wacho ni evidence ok ber ni samoro no ket pressure kuomgi mondo giketi. Koro ka in judge timo ang'o? Ing'eni eventually Trevor judge en mana dhano Kenya ka en mana nosomo law en gi experience iwinjo. To kanya tueyi ka ng'at ma nowacho moketo affidavit nowacho ni Trevor notimo kama ubiro wacho ni gini na riambo nochuna iwinjo. En political interference. In fact wawuoyo sani mar Ruto kata kar Uhuru ne nitiere political interference nikech siasa wa mas Kenya kapok obedo machua. Adwa miyi example Trevor. Ok Kenya kaendi ema do ketho policies kata chungo policies mek sirkal motegno. Wamiya two examples. Policies ma ang'eyo ni nigi impact maloyo mineno Ruto keto wago Kenya kagi. Mokwongo nyicha do ma United Kingdom ochungo program mar Prime Minister miluongo Rishi Sunak mar tero jok modhi England mamanya salam ma samoro pinje gi ji gore jo Somalia, jo Syria kata Palestina gini. Ne England oketo agreement mokelo act of parliament mokalo ni kichopo England ni to kapok omigi asylum itero gi Rwanda. Iwinjo dono ochungo. Mano policy man gi serious impact international policy mar refugees and international law moloyo gik miwinji keto Kenya kagi. Higa achiel gi nus mokalo Trump ng'ane kano bedo president Biden nokelo policy ni nyithindo te ma kuonde mochan manokawo loan nikech America nyithindo dhi e university gi tertiary institutions gi loan iluongo ni student loan program ni loan gi gidwa wene gi te mondo nyithindo ko tieko ni to chak nwango ka gikonyo mieche gi. Mano gima kata in ka help loan obedo forgiven ka inyalo ng'eyo kaka wajoma nosomo gi help nyalo chenjo maisha donge. Mano bedo no tamre America. Biden pok luongo judges mondo kwergi. Owacho ni odhi deal gi system mondo gi amend mondo giketi kaka do ne dwaro.
Sunak nowacho no disagree gi gima doho wacho to respect. Iwinjo. Ebo temo loko program no kata minister ne nyicha ka puto kata jumbario nyicha kodok Kigali mondo gichak negotiate gima koro respect international human rights. Iwinjo. Koro gik mancha doho wacho Kenya anda paro ni ng'eny jowa pok osomo. Onge ng'ama winjo wacho na affordable housing rach. Iwinjo. Ne giwacho ni mondo kete yo moriere ibagweji iketo jok man gi musara machulo to jok manongo musara jua kali ok chul. Iwinjo. Ok giwacho kata amount. Iwinjo. To biro chake wacho jok machulo gi ok dhi nwango ute gi nikech samoro gichamo pesa mang'eny. Iwinjo. To onge structure ikia kata ka ute go dhi bedo allocated. Iwinjo. Ok otieko jumba dek to landi ot ute mana Nakuru kande. Uneno gi gazette ni koro in ka in gi pesa majal kama to dhi okaw matiende ok gin affordable anymore kidwa ng'iyo objectively. Koro akia gima joge dhao ng'ama rieko onego bed ni keto jok mane executive piny to giwacho ni doho nowacho ang'o to bende gin gi point nikech ka ok gin gi point i appeal. To sani koro joma nie sirikal wigi dwa ni gibed piny gi doho. In fact jatend doho ma en Martha Koome bende nowacho ni onego gibed piny mokwongo kata kapok owinjo ni to gibedo piny gi yala ang'o. Be mano paro mani kare nikech gin bede sirikal mopogore, nitiere od bura, nitiere doho to nitiere kom ker. Ang'o ma gibet ne piny? Iwinjo Trevor ing'eni sama wuoye kod ni already executive gi doho bedo piny. Jok miluongo ni sirikal gi doho bedo piny. Nyore statement chande dong na attorney general kama ne igoye statement. Dong na attorney general ko ochung tok Martha Koome ka. Dong ne attorney general dong en minister mar executive. Mane thuon sirikal. Dong en thuon sirikal. Nyoro dong ni neno Isaac Ruto. Isaac Ruto dong en director appointee mar president mondo represent public agency. Dong neno mama sai miluongo ni ng'ane cha. Iluongo ni ng'ane cha nyinge wiyo ma Narok kane. Ebenen kanyo. JSC ok en gir miluongo Judicial Service Commission ni kisheria ng'ama dong ye kisheria ok en gir doho. En gir stakeholders. Stakeholder maduong'ie mogik en executive. Ma Attorney General e jatendgi koluwore aetero gi commissioners ariyo. Aeto wan lawyers wan gi ji ariyo. Achiel mamiyo ma nyar Bungoma ma otedo Kisumu nyako motegno sana en lawyer motegno sana iluongo ni Jacqueline Nguchi Onyango aparo. En kanyo wan mwayiere. In fact no chung gi ji mang'eny boyo ma kora karibu 500 kende. Aeto nitie Macharia Njeru ma Mount Kenya Embu. Be wan mwayiero. Embe no yombo tomo ji anda karibu ke kura 200 kende. Iwinjo matiende en democracy ji moyiere. Donge. Aeto of course nitiere jok mo represent mahakama gik pogore. Donge. Koro nitiere system already. But ambe na penjora nyoro ni to bende Chief Justice yonge gima wacho. In terms of kagi somo statement ni gidwa dhi romo officially gi president nikech president o complain. Iwinjo. Nikech gima mano dhi timo en perception gima rach emo gikuome nikech ata paro ni pile nikech Chief Justice tero ne judiciary to president tero ne executive chutho sirikal matiyo nego bed gi wuoyo. Iwinjo sana e weche funding, weche kaka sirikal tiyo to ok decisional independence mar judges. Iwinjo. Koro kopo ni gidhi wuoyo medo judiciary budget mondo cases obed process chon. Well and good. To kopo ni gidhi wuoyo cases ma live e court to nyaka ine ni to bende wan gi piny miluongo ni Kenya. Mane adieri makende. Ko wuoyo kuom rule of law ok wago Azimio ok wago Kenya Kwanza. Rule of law en ni ande the impact maparo ni jowone go ng'e en ni ka in gosiepe gi moko moluongo ni foreign direct investors gidwa biro Kenya ka ng'ato dwa kelo kata milion moro 100 kaka Jarwanda moro ncha okelo kacha. Jarwanda manyicha ng'ato wacho ni maja ino kelo karibu milion 400. Tipenjo ni kapo ikelo pesa ni Kenya mondo iketi kata real estate weche ute kata ikete weche thieth kata ikete ang'o to bende in gi hakikisho ni case ni kopo ni ng'ato mane ikele ne ukosa nago to bende nyalo nongo justice inyalo dhi e court ma pesa ni duogi nwang' ratich. Onge ng'ama nyalo kelo pesa e piny ma ging'eyo ni president luongo Chief Justice to giwacho cases
ma active e court iwinjo en very basic common sense ma president ong'eyo, chief justice ong'eyo, an ng'ata manenowa sama owuok ni bong'eyo ma ok onego bed ni gibet piny kata dichiel. ok onego bed ni kwa discuss kata ni gidhi romo. Okay. Nikech remember na sekundi cases matimore e piny aminyi mana example ranyo mi kata par aminyi mana example ariyo mapane jowo ng'eyo ma presidents go powerful malo president wa Kenya by far iwinjo to koro magi ni gibedo piny ni bedo gi piny ji ariyo ka jatend doho to gi jatend sirikal arms mek sirikal mano wango be shida mano wa expect ka jowa motelo noli but ok inyal bedo romo gi president nikech president to complain to complain generally ni gik moko richo o complain ni cases ariyo adek ok oyombo and cases gi ma ok oyombo gendi bende joge appeal doge matiende ni pod dong cases gi pod ni court of appeal pod en gi thuolo ma yombo by the way kod luwo chik motegno nikech koro ma gimoro amora madhi timore e kesno idhi ne gi yo achiel kata machielo ka oyombo to idhi wach ni en ema nichogone doho koko ma koro doho omiyo oyombo ka ok oyombo to idhi wach ni doho be koro ng'anyo nikech nichogone gi koko koro gidwa ni jatend piny oyombi. To an gima concern kaka ng'ama practice law kendo apuonjo weche law gi en gima nikech ato winjo na ni malo en gima ng'ata ma samoro kong'e weche chege dhi paro to bende onge kata kawuono ng'ato okona ni bende tiende dhi e court gi ma client na bende tiende kendo dhi e court ka rute mose yanyogi iwinjo to kata judge mal handle case ne okia iwinjo koro perception remember ni onge ng'at mosebede telo e piny mangima e piny ma doho ok ti malong'o mowuok e telo to moro kaka ineno Obama moro Amerika cha owuok kata ng'a manye onge examples ng'eny kamera kata kopando en ayuarruok kata China manadake ng'eny jok mowuok e telo kata nyore kane gimako ng'ien manotelo ne Evergrande real estate mana gero ute nyoro iwinjo kawuone kolade iwinjo onge ng'at mosetelo e piny madoho kotegno sana e Afrika waka gi ng'eny mowuok to kodhi kata exile sama wuoyi kod ni endi kata sama wuoyi kod Trevor ministers ma Zimbabwe mane otiyo gi Mugabe moko dak Nairobi ka iwinjo ke joge nyang'o ratich gi kucho koro jowa motelo na Kenya kae kik wene gi special kidwa ng'iyo good example iwinjo nikech ng'ene nyaka okon gi adier nikech wan professionals Ouru inje kubuke telo pugo tiko kata higa gi nus doge okotigo dweche to wuodo mabunde dino keth dote iwinjo dine jowote ka promo bunde magido kata bundo ge mare last security nikech no se magi security mana gen wangon kane wuod gen telo kako nego ben timore iwinjo nikech koro nego bedo raia koro dino keth do kaka dalo moko not threatened ja ne wabro revisit cha ngama ne dhirito a family ne do ndiko gise wuok Kenya ka do no gimo tore matengi be gina practical examples paweyo dhao ni ruto dhao gi do jwangowa practical examples rule of law nyaka bedi antie gimiyo ji somo sheria gi iwinjo adok som gi mondo saji som gi somo gi mondo wabed gi system mantie rule of law kati duong kati tin tinya odhi do tinwango ratichi ati kishan ingi adiere ni order minwango no dhi bedo enforced mane rule of law tango makore nyalo tim sani mondo mi achaya mar do kik donje nikech jige wineno kaka client ni mosi penji ni to do gi be nitie kata tiende dhi jok piny bende paro kamano jok piny koro paro ni nitiere chik mar jomotelo to nitiere chik mar jomatindo ka jo Kenya mar raia mapile ango makore nyalo tim mondo mi achaya kik donje wach doho mane gi omeno kwa sewuok matek kaka law society kech one members to atiku no pogore lakini wach rule of law to winjore in fact ng'eny jo law society moko jo Kenya kwanza moko jo Azimio moko be neutral but e weche rule of law to wuok motegno ananeno ka jo Azimio wuok motegno e winjo of course kane gine sirikal gibe iparo ne gine sirikal samoro be ne ge yumba ne wakono gi an owuon nakono gi no mera wach tamore appointing judges mane JSC se nominate gi iwe ng'ato kose mi promotion digni ariyo gini bro gaw nakono gi an owuon iwinjo ne ok gitimo ineno gimotimore
the first win mar Ruto ko osel kawo mumani kiny ne joge mosfa nikech nong'eyo ni mano quick win donge nikech ka ng'ato bedo promoted to sana sana ka nitie chik kaka igole office imiya to bang' mano tichako wacho ni to wan gi evidence moro ka donge rule of law en very basic koro kipacha an kaka neno ka lawyers oseriwore to kuma jo serikal miluongo ni executive kotelo gi president gi Rigathi gi jok modonge te kuma gidhie malich gi koko to be onge ibiro neno iwinjo nikech ok wanya yie ni Kenya kaendi kama emwa invest gimoro amora in ang'e ni onge mwandu loka ato bet bedad gi student account dalo bala sogo loka bicho aya dok samoro kudal gi visa bokari adek but ng'eny ji Kenya ka onge kata account kata osiepe loka samoro ing'e mana jagwego mano dhi ambe koro gima ng'eyo anasaneno kaka jo public be react jo piny gima ng'eyo ni kata president joma chiegni kode moko wasekono moko ang'e ni sikone ni kochope weche do lu procedure ok wacho ng'ato okwal the truth en ni nitiere jok ma samoro nigi madoadoa mane adieri dogi lu chik we dwoko wa one party mar Moi iwinjo mane the truth we dwoko wa one party ma samoro ng'ato ok nyal wuoyo makata kaka bire to ang'iyo mal toka ni to biro gi maka ka wuok e dhogi ka donge ma ok ng'e kuma nitie jonyuol manya jumbe ariyo adek kaka ne manyo koigi gini ka ok yie ne Kenya dok kanyo one is a fact jogi nyaka ng'e chon and ok en ni ng'ato ja Kenya kwanza kata Azimio in fact ano ka ja Kenya kwanza ka ja Azimio officially iwinjo I'm a professional lawyer I belong to official to any political party iwinjo but the fact is ni jo Kenya kwanza dwaro protection mar rule of law jo Azimio be dwaro mano ema nyaka watim and I'm convinced ni kamwe chope Kenya kasani ne to wach rule of law to kodhi negotiate ok obi negotiate gi president ok obi negotiate gi jo Azimio it must be upheld to the time nade nikech ngini aneno ka Jojo Chieng okumu e Facebook wakawacho ni sirikand Ruto ni opong' gi gik moko maricho ma must be revisited by any 2027 incoming president what may udhi timo nang'o nikech koro jatend doho osewacho ni edwa bet piny jatend sirikal men William Ruto bos wacho ni amba yie bedo piny udhi tamo gi nade nikech janeno kwa wakinde no dhi ng'anyo mateni kae wuoth e street waka tieko gi kanyo oseor formal message aneno kobedo reinforce gi jo Azimio kawuono aneno ka jakome chalo gima ni Vihiga kapok abiro kata ne wuoche kanyo wase reinforce wase send message ni king'iya gi wang' kama ka president oromo gi chief justice e wach cases ma ni active e court to image dhi bedo marach ma gite gibiro lose in terms of image gibiro neno ni jogi tiyo kanyakla ng'eni perception orach mar tek to ka giromo e weche policy to ongo gi wach gima ng'eyo kendo ni JSC nigi jomotegno mong'eyo mabende stakeholders moko odak ni wan mwayiero bende stakeholders mong'eyo ni the last thing midwaro en ni samitiyo i surrender judiciary na executive iwinjo to nakoni ni onge ng'ama osetelo kata mana company kata mana awacho state corporation ministers gi kata president e piny monge rule of law ma koseretire to nigi peace iwinjo e piny man gi rule law machalo Kenya ka gino onge ng'ama dhi loka gin tie kata gidhi mana loka limbe matin holiday to giduoka koro adwaro ni kik underestimate mano wa lawyers wanyalo ng'anyo iwinjo wa ng'anyo jumbe ariyo amiyo example wa lawyers odagi dhi e court jumbe ariyo to consequences ok nyal imagine iwinjo kata remand gi ni jok mamako tegi endi biro madong kanyo iwinjo koro ineno unpicketing tingeno yie ok awacho ni mane mo lawyers de timo but akoni ni ng'ata kitere kona ahinya to binyalo koni ni kona no boroma iwinjo mantiga kupango ni unyalo biro ng'anyo kendo kata kiny lawyers ng'anyo Mombasa kata kiny to ma pod mana mar Rebon ma pod mamor nyalo chopo kama kodi ng'anyo makata cases ma ker wacho go te koro ne mbele iwinjo koro consequences gin grave and organized professional bodies machalo mar ogiendi mabende nikech ng'eni ng'ido kendo ka
kama machieme iwinjo lawyers nitie Kenya ka 15,000 man gi practicing license tiere karibu 22 ma to moko onge practicing license moko judges kwero koro jok ma odak ni court gi ma gidhiye kata tije court gi ma giwinjo gin karibu 15,000 man gi degree te man gi families te and man gi influence te iwinjo koro jogo ng'eyo moko be tiyo nyaka State House iwinjo jogo ng'eyo ni ka lawyers ong'anyo and jogo be no the school ng'eny gi kanyakla to consequences are grave to kapano dhi chopo kuro aparo ni e weche ma ker nigo gi shida gi gin weche ma ko team ne obedo go mos to ng'iyo nikech okara donje policies make sirikal for obvious reasons ko gibedo ra piny to ng'iyo treba gi maber en common sense ni ng'eny gi ginyalo redesign iwinjo nikech ginyalo redesign mondo odwok gik ma do wacho giendi wami example wach gedo mer ute giendi kata Uhuru ne kode kata Azimio ne kode manifesto iwinjo Uhuru be notemo chune okru temo chako Uhuru be notemo chune ato bang'e oloke ni eni sign up inyalo donje kendi iwinjo maybe no respond to siasa mane kanyo kuro ndalo chande but sani to dose kono sirikal masani ni shida maduong' ka ene okotimo public participation ato mar ariyo en kako ng'ado ji pesa chalo gima udiscriminate ubagwa iwinjo ang'o matek loko gigo ang'o matek nikech I mean kata mar thieth ni dong in gi an wat ko pesa gweng karibu odiochieng' golo ng'ato mochari golo ng'ato hospital timo kama samoro na nyuola ni samoro gen jogwengo mong'eyi nikech nyingwa koro beto ng'ewe kwa nyalo bedo gi system adieri matiyo nikech asebedo pinje ma health insurance ti adieri ma iluongo ni universal health care ti adieri kan tie system no angamono jie donc nyalo save pesa moro mondo chul go ute malaria gigita bot biji bedo pinya discussing kanyo mariek to gigo mbaka to koro seche mwa koro jise dwa bedo piny ni ntiga ka oseketho chik mar katiba kata seche mwantiere sani ni chik mar katiba dhi kethore gima dhi kethore en gima ni constitutionalism ing'eni katiba en mana document donge gima important en kabeji nigi osekete wigi ni Kenya kaendi katiba ne mamiyore to katiba nyaka tiwa matieni waseketo culture mar constitutionalism mane ulo constitutionalism mang'eni kodo wacho banen to do no bocha ratiro kan gi shida to kago jajo kayany ng'ato notimo kama wacho ne adhi appeal iwinjo to ka ok ya appeal nikech kata me kas ka dong ne ok gi appeal kata ka ne gi appeal to chalo gi moseru wach no seru doge olgirite I mean enang'o mino ko goko pe wach manoket kidero gini assistant minister kaska wacha dong bedo mana gi political ramifications doge constitutionalism and culture shida ma Kenya ka anda koni koro ng'at mabiro sechunge siasa ni en ni jok machunge siasa gi sana moyier gi samoro giwen gi nyasa ji iwinjo the fact is ni iyiero ng'ato mana nikech thuolo noyieri titiyo gi ne bich ng'eny gi be dong iwinjo kisedong an kata sama wuoyi kodi atiyo gi bunge ariyo mondo sedong ka giwuotho ofisa kendgi iwinjo kata ng'ama notis ne en bunge onge iwinjo kuro culture mar nitie ka en ng'ato ji weyo ni koyier gi sana sama gin ofis moyier gi no to giwene gi iluongo ni nyasaye mar ariyo iwinjo kore ne waweya kaka Cherargei nyathi mane luwa university cha ang'eny ni kapod otin iwinjo koro bedo senator koro chako yanyo law society no the deal koro ang'o ma Cherargei nyalo timo no adier be nyasaye amiya example en akiani waketo joseta chalnade jomoyier gi but my culture mamiyo samoro nyalo wacho ni weche constitutionalism koro chalo gi malus matin to kata kwa loko turbin koro kumolo koro wang'iyane do wuon ang'o monego bed ni lokore i do kaendi mondo mi jopiny opar ni ka ng'eto moro wuok e doho to en ng'eto maratiro kapok abiro kanyo ok adwa wuok kani wa accuse ng'ata nitiere lawyers bende mantiere Kenya Kwanza kata ma affiliated Kenya Kwanza ma soba
mawuoyo mang'eny kono president adieri. Achiel kuom gin David Ochieng, naneno kowuoyo turgi kunya chonde. Achiel kuom gin Murkomen, pok winjo kowuoyo wach doho. Iwinjo nikech ong'eyo wasepuonjo kode lo gi ng'eyo ni ka nitiere process and process ni ema kifuatilia tidhi succeed. Kata Attorney General pok owuoyo. Koro okodo keto nwa go ng'ata but joko mowuoyo mfuo machalo Senator ma luongo nyinge cha to nyaka wakwe direct. Kwa duogo ginane wach doho ka koringi nisitiyo kanyo higni 13 ang'o gire atiyo ka gi oko aparo ni tigi moko ariyo iwinjo. Mokwongo en mar Judicial Service Commission kende, data mane gigolo chande gik matimore whatever kande investigation mang'eny kande wan samoro wang'egi nikech wan ofuatilia machiegni to ng'eny jok ong'eyo iwinjo. Koro ka ginyalo improve process ma giwuoyo gi ji iwinjo gibe keto mana website donge kod ng'iyo kanyo jo fwambo gi keyo ulando gi piyo iwinjo gige chal kamago to samoro mondo ji ong'e ni nitie kadhi mbele orochore to tiyo kaka itiyo kod isando. But remember ni ok idwa ketho nying ng'ato nikech amba ng'eyo jok ma asekata yombo kes kuomgi iwinjo to giweyo ni gimoro notimore. Adier ni en e kes ma week samoro en mana technicality samoro is file case kasa osekalo iwinjo. Koro mokwongo JSC of course nyaka gi improve process mar communication gi and aparo ni gitemo nichagi negi haya nyako manen ja media chande ng'e mane timo standard chande onego bed ni revamp communication mar gi weche gi sana ka koro siasa samoro bedo maliet kama. Mar ariyo ma already gitimo already JSC to man ng'eyo as a fact nikech kuranda ba file cases en ni ing'e chutho mibadhi mane wacho ni do chon to ne ni kamino registry kama nitere files mang'eny iwinjo nikech samoro files go ng'eny mopong'o room kama. Koro mondo mi clerk achiel mondo many ni file gos moko lal gi jal kamago. Koro ka nitie gima nyotomore kuom covid maber en ni do no chako ni cases karibu te itero online. Koro wantiyo kwa the registry wa file electronically. Shida ka endi ni kao muda mondo jite o adapt ki technology but koro kik file case electronically nikech kata ane simba ka endi emati anwang'o message ni case ni oketi bedo mention chieng' machal kama, case ni oketi hearing machal kama, ikia kata judge mango iwinjo. Koro kik integrate technology to ng'eny weche mibadhi gi endi biro rumo sana mibadhi ma inyalo rom gi registry automatically iwinjo. Mar adek maparo en ni obviously ka ng'ato nitiere ma nitie do ma pod kawasoya koponi nitie to nego bed no ng'eyo sane ni koro level ma public awareness ni malo ok ja ketho nying institution mangima nikech inowuon gin gi ulafi mari to mago tabia mar individuals ana koni ok spokesperson mar judiciary but ang'eyo ni ka nitiere nikech jogi te gin lawyers yawa magistrate gi judges gi lawyers so surely onego bed gi ng'eyo ado gidhier iwinjo ogimeyo ndio but ogidhier iwinjo so onge tiende afadhali cham matin di cham salary matin di cham igni break dan kao pesa matin to ketho nyingi ketho nyingi gweng'u gi kachal kamago. Koro moko to gin individual integrity to ng'ama onge integrity ting'eyo ni JSC nigi process an ng'ani miyo thuolo nyaka Supreme Court chope ema incho tieko mar chitembe. Koro ng'ato bedo processed. Okay. Ang'o minyalo timie mondo mi cases gi odhiye mapiyo matin nikech ng'enyne samoro amora mowuoyo wach mar doho to jopiny gimoro achiel ma giywago en ni gik moko budho kabisa. Itero ywak mari kata doho to ikawo seche mang'eny ka gimidwaro ok timre kata mana wach mar lo mokwongo en achiel kuom gima ji ywago kabisa. Tevado no pogo gik moko ariyo. Mokwongo en wach rule of law mamiyo president gi team nego koko momiyan ka iwinjo and obviously ka ng'ato complain ni judge moro ni gimibadhi to procedures nitiere kaka petition koketi titero ne kaka JSC osetimo investigation monwang'o ni gini endi nitie weche titero ne president to president court nwang'o ni to keto tribunal to judge no automatically bedo suspended. Koro kata keso ka wini ariyo ng'ani ok ti iwinjo.
koro matiende ni kopo no jam badhe dieri to onge injustice mokecho ne public iwinjo. To nitiere mar ariyo mapani penja ma samoro aonge answer, mano mar backlog. Iwinjo case file to kawo muda. Jomoko paro ni mibadhi momiyo gigo budho kamano. Koro mae ndi to moko ta paro ni inyalo wene jo judiciary wachi, but an kaka nene cases ma an owuon ema handle ng'eny gi budho nikech wan owuon okinde. Iwinjo ng'ano chako case kawuono okawo dweche 2 mondo okel okil moro ochung'ne, okil be dwaro dweche 2 mondo study case mondo odwang response karibu nus higa. Iwinjo sami file no court mi file wach ni court mar law, iwinjo land and environment court no ready cases karibu 6,000. Ami mana example koro mari ni enden mar 6,100. Iwinjo koro gima ng'eny ne case court nyalo misano iluongo ni interim orders. Wacho ni ka ng'ato donje lopi to wachunge, iwinjo kik okethi, kwa rito mondo case no obi owinji. Wacho ni judges kin dhano, kata in ok inyal bedo miwinj cases 3-4 odiochieng'. Kicho kanyata miwuoyo ka in lawyer mar ng'at mokelo, in lawyer mar defense kanyata miwuoyo. Koro awinjo tandiko, iwinjo kandik for 6 hours ko oninga chakorama. Iwinjo koro king'iye motegno kata wan wang'iye tiwa kono gene to unless client otamore to wanyalo timo gimoro luongo ni written submissions, andiki gima nadwa wacho gite mondo idhi som kagoro in gi thuolo kata ka weekend. Iwinjo at ndik judgment. Koro aparo ni kaka nene en ni achiel kuom shida en ni magistrate ok ng'eny. Judges ma Kenya ka chik owacho ni gin ok ginyal kalo 150. Iluongo pokoloki. Iwinjo judges me court of appeal ma court temo a judges cases temo a judges 150 kiweyo judges me labor and environment whatever. Iwinjo mama ukimedo to ko gin karibu 200. Judges ma winjo gi court of appeal chik owacho ni gin 30. Iwinjo koro ginya kalo 30 to moko timo administration, moko bende principal judge but chalo headmaster mar judges. Iwinjo aeto cases gi koro dhi e court of appeal ming'e ni gin dhano 7 kimedo gi chief justice. Koro achiel kuom gi kodwa bedo fair en ni wanyalo adopt gimo kariyo. Mokuongo en ni wanyalo ng'iyo ni samoro kocho ni cases te nyaka bi e high court, moko watim mediation, iluongo ni ADR, alternative dispute resolution, and judicial system moko kete kata jor gweng'. Iwinjo moko nitiere gimo ni court annex mediation matimore kata Milimani ka aneno ka giseyawe kuonde moko bende donge, moko bende nitie arbitration makoro lawyers ema timo. Koro achiel kuom gi en ni inyalo keti ADR, alternative dispute resolution, obed integrated e judiciary mondo cases ng'eny gi orum chon. Mar ariyo en ni wamed number mar judges. Donge mondo bi case odhi piyo. Mondo kidwa ni case odhi piyo. Ero kama na inya mano Eriko Molo ben okil kamiwa pache wach mar sirikal magore gi doho. Mane kama we chenro moro mar duol kidieny mar ariyo saa 3 to Lydia Keyo gi George Bati biro biro mondo gonwane mbaka mar weche manyien mosebedo katimore. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere bange jo kawa.